jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawawacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramid, in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Ringreni wuoyo to be ichiko iti ena onda rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore.
keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwara Mugejong dakika 9 tok saa 4 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbako Romo. Kama e Mbako Romo pod wamedo dhialo jopuonj. Wang'eno odiochieng' manyoro tarik 5 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima jadhialo jopuonj. Jopuonj gin jogo ma omi luor ahinya e anyuola marwa. Kalore ni gitimo tich maber ahinya. Mano mar neno ni gipuonjo nyithindo. Chakre nyithindo matindo ma koka donjo e ECD nyaka kuonde tiegruok mamalo. Bende wantiere kod jopuonj mopogore ma imedo dhialo e pachoka. Odiochieng' manyoro nitiere moko kuom jopuonj mano mimich kuom tich makare magisebedo ka gitimo e pachoka e jopuonje mago moheo 800 no mimich odiochieng' manyoro. Moko kuom gi bende ne wuok e gwengego mago mag Kaluo. Omiyo puoch kachiel kod pak ne jopuonj duto kuom tich matek magitimo. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejong antiere kae kod achiel kuom jopuonje mapuonjo e pachoka. Antiere kae kod Opolo Kopolo jagoro makupet bade makilifi. Oyawre mwalimu ichio nade kendo happy World Teachers Day. Erokamano yaure, achiew maber. Happy World Teachers Day to all our teachers ma ni e Kenya kata piny mangima. And wamor gi tich ma jopuonj timo. And in fact ka onge japuonj to waparo ni dekoro waonge gi studio kawuono ka. So teachers we give heko to them for the work they are doing. Yes. Erokamano puoch ka achiel kod pak ne jopuonj ka achiel kod in. Happy World Teachers Day to ne jopuonje duto manno okinyi makawuono. Nyakwara Mugejong in bende nyalo kawo thuolo mari mar dhialo japuonj moramora mano puonji kendo mano miyo ngimani masani olokore. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 239600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono mwalimu Kopolo. Yes. Awang'eno odiochieng' manyoro e kinde ma piny ngima ne hingo odiochieng' jopuonja. Thuon wacha kata dhim ne en recasting teaching as a collaborative profession. Mano tiende nang'o? Ahinya nyakwa ng'iyo kama sekta mar somo kata sekta mar puonj nitiere pacho kae gi sani. For a very long time kuom ndalo mathoth ahinya diere machon ne ji omiyo jopuonj luor kendo ka nowinj ni ng'ato japuonj e kor gweng' to niyudo ka nitie kaka nomil ka japuonj luor. To nitie ndalo moro biro ka ma koro iyudo ka kendo ji ochako chayo wach mar puonjni. Iyudo ka inyiso nyathino dwa dhi e puonj to ofil ni puonjno ok en gima ber monego ng'ato dhiye. So ochope okang' ma koro nyaka wa recognize tich ma jopuonj timo kendo wa ensure ni jopuonj bende gin part of the system mar sirikal. Makoro collaborative profession where makoro wakele issue ma jopuonj bende sama ji discuss wach mar education nyaka jopuonj bed kanyo. Sama ji discuss kaka onego puonj nyithindo, onego kony wach mar nyithindo for the future, nyaka be waket jopuonj kanyo. To kang'adi mana matini, wacho ni winjo bed ni kelo jopuonje mesa, inya to kiporo weche, mago ma otudore kod weche mag somo. Ichako kanyo kiwacho na dira kwa ng'iyo ndalo machon, ji nomiyo jopuonje luor ahinya, kendo jonyuol moko ne nyiso kata nyathinde som matek, mar mondo mi bed japuonj. Kisebedo japuonj, ok ibi tamak for law. TSC bro ndiki, kosendiki tiyudo tich. Matinde ni wanyalo wacho kata ni future mari bo bedo secured. To sani ang'o momiyo mano lokore? Ang'o momiyo sani ok wane ka puonje na achiel kuom tije ma idhialo kendo inyalo ng'is nyathini dhi bed japuonj ba nyathi wachacha na diera anyalo bedo japuonj makare?
En gima lit ahinya nikech koro puonj nochopo e level mane puonj lose meaning mare. E ndalo machon iyudo ka jopuonj ne mane tiyo, jopuonje mane tiyo e kor gweng' tich ne en mana jopuonj. Engineers ne yudo tis malich, yudo dakteche ne ok yot. Tich mane chulo pesa mabet ne nyalo nenore e kor gweng' ne en mar jopuonj. To ochopo e kang' mane pesa mane chulo jopuonj, an magi challenges ma waface kaka jopuonj. Pesa mane chulo jopuonj, iyudo ka nitie professions mamoko mobiro mokalo jopuonj. E sama ne chulo jopuonj, in as much as pesa no nok ber ahinya, to ki compare gi jok mane nie kor mane chulo ma other professions, iyudo ka jopuonj ni chulo maber moyo joka. To joka ka oidho ngas ma pesa gi omedore, miyudo ka gibiro gigoyo pesa michulo jopuonj nyadiboro. Koro iyudo ka ji odhi oneno ni kara tich mar puonj ni onge gi pesa, onge gi msara. Pesa ni mane tije mamoko ka, kaso ji ochako neno puonj ka gima ok en gima nigi nengo. Nikech gik benefits mane japuonj nyalo yudo, jok ma professions mamoko oidho ngas mobiro ma benefits ka giyudo mang'eny moyo kaka jopuonj yudo. Koro ji ng'iyo e kor gweng' ineno ka japuonj en local person. En ng'at mani kanyo, kogero ode maro mar low kanyo, to okawo go gi simiti e kor ot, to ji neno otemo matek mulich mokalo. So dhial mane dhialo godo puonj, ji ochako neno ka gima koro onge tiende, nikech pesa ma japuonj yudo kosedhi okawo godo loan, titieko wach mshahara ma japuonj. Chon jopuonj kata kane giyudo pesa matisi iyudo ka thoth ne rentals jopuonj manogero. Lakini koro kaka sani ki compare japuonj, ok wanya wacho ni joka kara otimo marach nikech for example jo mantie county government. Chon jopuonje mane secretaries kata treasurers mag liel. Tinde county government ema tindo kawo tijno, ema tinde gine magine MCs mag liel, gine man gin treasurers, nikech ang'o ji oneno ni kanye makoro sani pesa nitie. Ing'e ni kama pesa nitie ma ji dhiye. Chon ne ji ong'e ni jopuonje ma nigi pesa. Emomiyo ineno ka tije mag liel arambe, kidwaro MC maber e kor gweng', japuonj. Kidwaro MC mar liel, japuonj. Kidwaro tim arambe, japuonj. Tinde koro jo county government okawo ma, jo public service okawo mago. Nikech japuonj pesa moyudo, salary ne tis compared gi salary ma jomoko yudo. En mana is a challenge masani wayudo kaka jopuonj. Tich motiyo to tich kaliech. Nikech idwa ensure ni organize nyathi school, nyathi mo adala motamo jonyuolne. In idwa ni mondi streamline nyathini mobedi manyalo understand. To ken kata mano ken nikech kwa neno kata ranyisi wang'eni nitiere kata jopuonje mago mag ECD, magi jopuonj manyalo wacho ni ang'eni puonj mano mar ECD noket ne sirikane mag county. Todo ka counties moko ojwang'o kata skunde mago mag ECD. Teno ni magi jopuonj manitiere kod tich matek ahinya. Nyathi wuok ot, nyathi ke kata somo, nyathi ke kata mako kalam. To ko wuok kacha to ipuonjo gi japuonj ong'e kaka deal gi nyathini, kaka puonj nyathini e yo makare, ma nyathini wuog kanyo kong'e ndiko, ong'e wacho nyinge, ong'e wuoyo kata gi kizungu, ka en nyathi mane seche moko ong'e mana dho mama kende, ong'e dhok duto. Jopuonj kata mago manitiere piny kacha, mago mag ECD owinjo bed ni dhialo gi e yo machalo nade. Ahinya to gi sani ma wanyalo wacho ni piny ngima dhialo jopuonj. Adieri jopuonj ma chako gi nyathi. Matimo tich matek nikech nyathi biro kokia kata kako nyalo dhi losore, okia kata kako nyalo wuoyo. To jopuonj ma thagore gi nyithindogi, ma train gi, ma ensure ni nyithindogi are streamlined, gin jopuonj mag ECD. To jopuonj mag ECD ema osewe, gin in fact chon nindiko gi mana gi jonyuol. Nine ikawo mana jomoko e kor gweng' nindiko. At least ne oduogo wabedo streamline makoro wabedo gi ECD training centers ma train jopuonj gi kako negore be ni gipuonjo nyithindogi kata girito nyithindogi. But ochako kawo jopuonj gi owene county government. County governments kata king'iyo sani sirikal ma wan go sani, iyudo ka pesa kata mar jo county government ok chopi. Kata sani kipenjo jo county government idhi yudo ka pok ochulgi kata mar dweche 2. Koro jopuonj gi struggle gi jo county government. And kata nyoro kane chairman wawuoyo, neno ka chairman sama nowuoyo e Kasarani, mano wan gi celebration mar World Teachers Day, neno ko owacho wach mar ECD teachers. Nikech en gima ber sani mondo wachak discuss kaka ECD teachers gi nyalo biro kata TSC.
mondo gibed employed gi TSC. Ogol gi county government, okel gi national government. Nikech sani wan gi wach CBC maringo 2633. Maizo ni 2 mar ECD cha is a recognized institution. Kwanza en foundation miketo ne nyathi kanyo. At the grassroots. It is recognized. So the puonj ma puonjo a ECD, it is en gima ber mondo wakaw jopuonj go golgi e primary o golgi e ginene e sirikal mar county mondo ketgi gi employer kata ka Teacher Service Commission is the employer. By the way, the blessing man wayudo kaka jopuonj ne Teacher Service Commission. Mano is the commission has been a blessing to us. Notwithstanding gik moko ma leadership ngato timo leadership oketo yani telo mar ng'ato yudo ka samoro telo mar ng'ato ok en telo maber, lakini the commission nolos maber. Emo yudo ka jopuonj samoro ichulo kada diere corona kane ji nie corona ji ywak ni ok chulgi kia jomoko lalo tich, jopuonj pod ni chulo nikech Teacher Service Commission nigi budget gi magisetero ne sirikal ma budget no biro ne gi sasa. Ok ber ka jopuonj mag ECD tagore kacha ni ok chulgi, samoro county government frustrate gi, samoro indiko gi yo moro ma ok owinjore, to Teacher Service Commission emo chune jopuonj. Jopuonj mag ECD onengo mi TSC number to ondiki gi TSC, ochulgi gi sirikal mar national kaka ichulo jopuonj mamoko, mondo gimbe gibede gi nyadhi moro ma ng'ato nyalo bedo godo ni tich matimoni is recognized. In World Teachers Day, yani is important mondo wange gimomiyo wa celebrate World Teachers Day. Jopuonj tiyo tich. Emomiyo osito kale gini kata odhiambo taska gini no wero jopuonj mabeyo mokalo. Onengo dend walimu. Onengo sungu walimu. Nikech ng'at magolie gima ok ing'eyo, maketi ming'e, mitim gino, ok gima yot. Japuonj samoro wan wapuonjo, wasepuonjo to nyithindo kata nyoro ne an gi nyithinda mana puonjo. Ne wa discuss kodi. Moko sani gin journalists, moko sani gin engineers, to they appreciate ni an emanagologi kama negi kia emakoro ging'eyo. So a World Teachers Day wa recognize jopuonj for the good work they are doing. Kata Kilifi na ngeni samoro nitie sani jo moko mang'iya nitie nyaminwa moro luongo ni Rispa Anjawa watiyo go e Kupet. A very good friend, a very good teacher of mine. And no nyisa de mondo ensure ni amose adhiale, and I really recognize you, my dear sister Rispa, for the good work you are doing in Kilifi. Yesterday we are also proud in Kilifi County ne wa produce one teacher who was also recognized, Madam Claudia Timothy, one code bende Kupet. She's also in games. You know, some jogo bedo recognized kamano. We are happy, we feel good ni at least now Josechako realize ni teaching is a good thing, and the government is now trying to collaborate with the teachers so that we can make education better. There are things Mapoda left out, like Sani Podwa we watch CBC. It's important mondo jopuonj be involved. Like the last group, the sessional paper mane wa uwe number 1 of 2025. Ma try to madwagolo CBC work from what was designed to something else. It is important mondo jopuonj bed in that table, mondo design or watch ni this is what we are going through on the ground. To mai gimo nengo beni watimo. So the World Teachers Day is just opening for us a discussion on the table so that we can recognize these teachers and know the importance of teachers in education sector. Mondo wa collaborate together with the government to ensure that our teaching profession is interesting and also having an impact. Iwacho kanyo makare ahinya Mwalimu Apollo Kopolo. Twang'eyo ni odiochieng' manyoro e kinde ma jopuonje ne ochokore mano Kasarani bore Nairobi ka e Dhialo, odiochieng' jopuonj. Wach maduong' ma bende no nyiedhore lela. Moko kuom ywa kata chir nade ma jopuonj kale ma bende ibe ywaga ahinya osara. Gino momiyo iwacho ni kaluwore kod chudo matin ma sani koro ichulo godo jopuonj, ji ok ne ka puonje en tich mantiere kod nyadhi kakacho. Adwa ni wachake achid nade mano mar osara. Wacho Sara kanyo winjo ben ni time ang'o mar mondo mi japuonj bende owinja ne mit kaka jopuonj machon, nikech chon ni yudo ka ng'ato kata en jopuonj kidhi e dalane tineno ka kata lokruok nitiere, nyithinde no mi nyaka luore kor gwenge ni macha nyathi mwalimu
mwalimu kama to sani onge kaluwore kod chudo matin mar osara ma bende yuago. Mane achiel kuom gigo mano nyiedhore lelo odiochieng' manyoro. E osara kanyo migawo mar somo kaachiel kod duol mandiko jopuonje tich TAC owinjo bed ni timo ang'o mondo jopuonje owinje maber? Namba achiel, nitiere basic salary michulo jopuonj. At least basic salary mar japuonj ki compare gi other jobs, other positions mag jomoko, to at least ka ng'ato ichulo, iyudo ka un e same job group gi ng'ato, to ng'ato ichulo basic salary ne en 250,000 to japuonj man e same job group basic salary ne en siling 35,000. King'iyo range mar ng'at gi japuonj tido ka very very huge. So in simple, there should be harmonization of those basic salary. Miwacho ni ka ng'ato ni e public service to basic salary ne and this amount, then japuonj of the same job group should be having the basic salary kata ka okochopo kanyo to is a bit closer. Number two, one gigi moro iluongo ni kata transport allowance, commuter allowance ma jopuonj. Commuter allowance nobedo set in 2015. Mimiyo jopuonj sani. Like commuter allowance na en 6,000. Nobedo set in 2015, 2016. 10 years later, king'iyo mafuta, fuel was there at 2016. Give fuel price now, it is almost 2 times the amount. Manzo ni esama wa discuss koro salary ma jopuonj. Onengo wa align kaluwore gi the needs which is currently there. Ka basic salary, ka commuter allowance 6,000 those days. Commuter allowance ahi should be 2 times or 3 times the amount we are getting. Manzo ni japuonj ma yudo commuter allowance 6,000 by 2016, sani onengo beni yudo commuter allowance around 18,000. Mondo ko streamline gi the current economy ma the country. King'iyo house allowance mar japuonj. House allowance chon ot ninyalo yudo ot ma beche yot. Sani udi bech medore kendo 2 times the amount. Ng'ato ni Nairobi chon nonyalo yudo ot ma siling 5,000. Sani od 5,000 Nairobi en ot machal nade. Kata 1 bedroom kata na one gine single room. Binya yudo Nairobi ka ga 5,000 kama japuonj wadake. Oken marang'eny ne kare. Kama japuonj at least japuonj ko dake to nyithindo kaneno japuonj to gi feel ni they need to study. To koro ka in japuonj idwa dake ot moro ojwenge, nyithindo bende in ge kor gweng kanyo. Gineno ot midake. Tidwa nyiso nyithindo go no somo mondo future gi obed maber. Timbe ni somo to ging'iyo future ni to gineno ka future ni en makuodo wich. So in real sense onengore wa discuss emomiyo union wano propose an increment of salary from 30 to 70%. 30 to 70, no kuongo nwauwe 110%. Lakini negi reduce to 30 to 70% kaluwore gi discussion. Surprisingly, no miwa 5 to 29.5%. Kiwacho gino ni 9 to 25 to 29, 5 to 29%. Inyalo woni adongo medu pesa. To medi pesa di siling 800. Mane pesa miyudo kaso chako bedo taxed. So yudo ka a media to gi social media gi across the country to gi kata leadership mar country lando kaka gimiyo jopuonj pesa. Omedi jopuonj osara. Wasemedo jopuonj osara. But ang'o mimedo gi e payslip? Be en gimoro ma kata ng'ato kodhi e bank to nyalo realize ni omeda pesa. In fact, some of them imedi tidhi e next tax group kaso bedo tax mang'eny moloyo kaka ne ichaki yudo ka pesa ni odok piny. So in real sense we need to look on how we are paying teachers a remuneration that is equivalent to the economy which we have currently. Lakini ukawa siku wabedo ni wamedo jopuonj pesa, ni wamedo ki pesa after 4 years wamedo jopuonj pesa CBA, after 4 years wamedo jopuonj pesa CBA. So what is in that CBA? 5% of 20,000. Teacher can spread into 4 years. So you realize it is shouted on the media.
kanyo ka waduogo to walose okumba mar thieth mana okumba mar thieth mabende jopuonj osebedo ka ywag nikech wang'eyo ni nyaka sani koro kochopo mano apani en dwe mar 11 ubo bedo ka uweyo tiyo kod okumba ma utiyo godo sani one winjo be nutiyo kata utiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA paro maru en mane kaka jopuonj mar mondo mi ung'e ni okumba mar thieth mano mar jopuonj en gino mbaka nikech ang'eyo ni e kinde mokalo chien ne wacho ni jopuonj ne ntiere ga kod okumba mar thieth mar apani chono kodwa ne ang'o mo kodwa to sirikal otim ang'o mar mondo mi jopuonja obed kod okumba mar thieth bende makare nyakora muge jongo ka wiyo madindo gi sani ka waduogo abo bedo ka wadhi mbele ote magi be nabo bedo ka somo kik idhi mabor. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Parima kane simu, agochone kama nadichiel kama to mako simu. To koro kan gi wach mar apoya en ok odwa mako simbe. Yawa pari. Koro anabro nyola omane. Rajiv do bedo kae mondo en okonya. Kala ni ok ber ahinya. Dewe jatelo lawni ok ber. Mabiro ndisi maber ahinya. Temruok yani. Ng'omo miyo pari ok mak simu. Ere kaka biro wachone? Ni ano ka bidhi kode nyasi mar Sangit. Biro bedo gima rach ka en oseikore. Weche mang'eny ahinya biro timore. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwako gi kasto waloso gik mopogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Machiegni kendo nyakora Mugejong wadhi mbele kotwak marwe chenro mar mbako romo dhialo jopuonja soma nemo kukum ote ano kai ka Bahati Africana wacho no yo makare ka intiere Masara Golden City Migori County wacho ni Happy Teachers Day mwalimu Opolo Kopolo en adier ni jopuonje e joma loko kendo luoko fuo duto e piny mangima nikech gigolo fuo to gikelo rieko jopuonje tiyo tich mateka mokalo monego piny mangima dhialgi kaka jomose kelo ng'eyo malach e sectors mopogore e piny mangima an japuonj joma aluoro sana nikech de ok gin to de koro an kanye ahero jopuonj duto matiyo matek mad Ruth Nyasaye chung'na kodgi duto erokamano ahinya kuom ote makamago ote mamoko kasomo ote mano mar Lena Kefas wacho ni jopuonj malich ahinya poch gi paka Paul Ogonga bende wacho na winjo maler kan Mombasa na Mchumbi jopuonje to nyaka miluor jugin ema gimiyo wanyalo wuoye mbui kendo wacho dho jowagunda Engineer Zaro Kayambo wacho ni mokwongo let me congratulate my 3 brothers called one of my shemeji magin jopuonj ong'isa kae ni brother Eric Kanyambok principal Kisumu County retired teacher Juma Richard Kanyambok the late Philip Owalo Nyambok ong'isa kae ni tij puonja nochako dwanyore mana diere mane government o succeed to divide their unions. Kata sama wawueni Kupet oketo JSS teachers kod Fitina mondo giwuogie NAT. Nyaka the giant NAT pogre tinde jopuonj approach retirement age kapok omi TAC number. Moko bende ondiki kod board to iweyo gi kech. Magi resort to chiko nyithindo tong moboki kod oduma. Aya. Ruth Nyasaye chembe nacho na kwayo hayo maber ne my mother-in-law Mrs. Obondo kuom tich mateka. Sirikal osejuango jopuonje ma ok ber. Puonj chon ne nigi nying lakini sani to okawe kayor yuto. Passion onge kuom thoth jopuonje lakini lawama kuom jotenda jopuonje nikech ok gitetea ne jopuonje e yo maber. Aluotwa kan umoja enako. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugejwa ng'achwalo no moko kuom gibende seyo riwruoge mag jopuonja kaluwore kod pogruok magiwacho no sebedo ogisebedo ka gitetea ne jopuonje yo makare. Kata kamano kapok wabire mane walose wacho kumba mar thieth mag jopuonj Opolo. Maybe kapok wadhi kumba mar thieth. Nitiere ote moro manyaki respond. Engineer Lazaro is a great guy. Osebedo ka follow these issues. But nitie kama nyaka wa correct. Number 1 achiel sirikal ne okopogo unions mag jopuonj. Interest mar jopuonj ema nomiyo gi form their unions differently. Ingeni initially ne wan gi NAT. To NAT ne bedo represented most of the time ni do ka jopuonj yo primary ema ne represent NAT. Koro yudo ka cases mag secondary jopuonj secondary niga gi disciplinary process. To disciplinary process mar secondary school ne ok chal gi disciplinary process mar primary. And then through intimidation yudo ka samoro japuonj en primary tene mo represent NAT idwa dhi principal ma is a degree holder to represent jopuonj secondary kidhi wuo kode automatically yudo ka fear osebedo be. So the challenges mane jopuonj secondary kale ema nomiyo jopuonj secondary oneno ni no let us form a union that can now spearhead our interest. Emane Kupet obedo form. Onge gimoro ma ji osiko keto ka propaganda ni Kupet no bedo form nikech sirikal ne dwa pogo jopuonj. Man is just a propaganda to raise people's emotion. But jopuonj ma why in the present in the profession by that time bro nyisi the challenges mane gi go through mane gi kale manomiyo gi form the union. Apani by that time kata Engineer Lazaro ne poko nyuol. So he should be educated that we are not here because they were divide each other. But at the same time, there are a lot of issues mag unions ose fight ne jopuonj. A lot. Kikao chakre 2011 kakori isomo history mar jopuonj. By the grace of God sai jopuonj sani riembo geche. So what JSS ochopo kanye kalu jopuonje mag JSS junior school. JSS junior school teachers gin postgraduate gin graduate teachers. They are post-primary teachers. And in their calling letter, on Dikni, they are secondary school teacher too. So, by virtue of being a post-primary teacher, makes them Kupet members.
And karasani jiwe from the beginning nyaka ne JSS teachers donje a profession gine kupet gichulo pesa kupet union, so they are members mag kupet, notwithstanding where the school is. Samoro inyal ket kata school e kanisa, lakini jopuonj mapuonje school no gin post primary teachers, so they are members of kupet by default, and that's why they are our members now. Koro karasani ka masani koro gidwaro autonomy mag wawuoye en niya, kidhi e primary school kama JSS nitie, tiyudo ka JS teachers gine ma onego bed ni gi control games mar nyithindo, kaka secondary school control games mar nyithindo, primary school teachers control games mar primary. So JS teachers should also be running their own games independently. The resources mabiro in JS schools should run independently. Telo negi kalore ni gin tiere e skunde mag primary, to ang'e skunde mag primary nitiere head teacher kata, so ok gin e skunde mag primary, gin hosted a building within the primary. It is a school itself. There are buildings within the compound of a primary school, so they should be having their own leadership. The leadership where the principal of JSS should onego bedi gi deputy gi senior teachers kasto gi jopuonj mondo gi run their things independently. Koro mane gima koro gi fight mondo bedi, mane gima JSS nikech gise undergo through a lot of pressure. Samoro winjruok otamore kindgi gi jopuonj mag primary, jotend primary, winjruok otamore nikech gidwani mondo gi run exam ma ok ni exam moro bedo printed kumoro ma ok ipuonjo. Ing'ene secondary wa print our own exam. Kise puonjo to winjoru kaka jopuonj to print exam, to umiyo nyithindo exam based on what you have taught. To sani gik moko exam moko kelo mong'iew biro negi gikia kata kuma exam oae tipona ni okel ni mi nyithindo king'iyo penj no kidwa mi nyithindo tiyudo ka ok en kata within the syllabus. So these are the things my JS teachers are fighting for. The autonomy we are talking of, and let this be an independent institution, just like it was written in the CBC 2633. Sami force ni mondo bed 229. Mainzo ni chalo kagima wakao primary school, wakao form 1, waduoge primary, to wacho ni koro primary and class achiel nyaka class ochiko, which is not making sense. That was not the foundation of CBC. CBC then class grade 1 to grade 6, kaso gi transition to another level, where that level mipuonjogi are now more advanced and then more practical as compared to the primary syllabus. Mondo that 3 should be left 3, secondary 3, senior school 3, primary junior school 3, and that 3 with its own structure. Mondo they run their things so that we make education better. Otherwise, Sani, we have lost 2 generations of students. We have lost it completely. People are pretending we have moved. What's a goal for grade 1 to 9 to 7. Sai grade 8 punyo maber. What the grade 9 one go maber. And people are celebrating. But go and ask those children. There is nothing going on in grade 7, 8, and 9 because it is just war. Why would we kill the generations? I don't know, Lewis would have was border. Nisa kai ni jesu dura penjo niya bejo punjo ruango curriculum masanini. Yes. We accept CBC, sani ochako loke CBE, wa accepte. Lakini we are pushing kaka kupet. Let it be implemented as it is designed. Mondo be successful. Gimomi ono 844 fail. Nikech 844 no ko bedo implemented kaka no wache. To interest magiji, sani nitire interest magiji, jomoko ng'iyo capitation, jomoko ng'iyo membership, no neji yo achako wachni wan kupet wadwaro ni mondo JSS obi secondary nikech wadwaro membership. Membership are ours, kata sani gin kanyo. Membership are already marwa kupet, kata gin mane primary kanyo. So we are not looking for membership, we are not looking for capitation, we are looking for implementing an education policy that is going to help our children, so that we don't lose that generation. So let people not be confused. We are trying to look for maybe money. Members. Money, we will die. We will die. One day we will die. But that system
their children who shall have been taught through that system, they will help us. Kawune wadhialo jopuonj to ang'eni magi gin mana moko kuom achiedhnade kata challenges manitiere sector mar somo. Medical. Wabuyo kumba mar thieth nikech thuolo marwa bende tin. Wadong' mana gi dakika matin kende to tieko twak mar okinyi ma kawuono. Wacho kumba mar thieth ma kata obedo ni dhialo jopuonja wang'eni maslahi mar japuonj owuon owinjo bed ni ng'iyo. To en gino makare ni japuonj ka tuo to ok nyal thiedhe yo makare. Nyathine ka tuo to koro entiere kod dang'ni mar paro ango chom kanye gi nyathi kaluwore no onge kod okumba mar thieth makare monyalo tegemea. Initially ne TSC ne chulo, sirikal ne chulo jopuonj pesa miluongo ni medical allowance mane biro e payslip wa. Kaso ne gineno nikech cases no wuok mang'eny, tuoche bomedore mang'eny, koro yudo ka samoro ne ng'ato dhi kawo loan gi pesa no, to ka gisamo tuo to koro pesa onge. Mane momiyo sirikal ne omiyo wa medical allowance, medical cover, insurance cover. Now the insurance cover man wasebedo godo no chakore gi AON to loke mos ochako biro Minet kaso sani koro en moro ni MKL, so jopuonj even are confused ni which insurance are we using. Gekia kipenjo japuonj utiyo gi mani ibiro winjo ni AON, ibiro winjo ni Minet, ibiro winjo ni MKL nikech there's a lot of confusion in that. And an kaka ng'at mosebedo involved watch mar issue mar medical ma jopuonj, thieth ma jopuonj, I know the process I've gone through. I know the suffering I have gone through helping a teacher mondo yud kata na admission in an hospital. Insurance ni osesando jopuonj to an extent ma japuonj otho e hospital to insurance pod ndiko ni hospital ni treat that teacher as an outpatient. To japuonj osetho. Japuonj obiro e hospital mondo thiedhe. Hospital request mondo japuonj obed admitted. To insurance ndiko ni treat as an outpatient. Nikech ok gidwa ni giti gi pesa. En gino marach ahinya. Ma wa struggle ka wago sime mondo japuonj othiedhi. Ma japuonj ni tho e mbele wa kwaneno. Of course hospital notemo. Ok wanya blame hospital nikech ok no tho nikech wach insurance. Hospital ne temo to sane manoromo. But samosetho put the insurance right back ni treat as an outpatient. So insurance ni osesandowa. Some of us okwabedo kwa nindo. Nikech nyaka nwadonje tich mar jopuonj, we have been up and down calling, requesting, begging mondo jopuonj othiedhi. And we have always advocated. Chonwa advocate for comprehensive NHIF. Emanwa dwaro mondo omiwa nikech at least kanwa follow with the hospitals neber. Koro NHIF no goal. Sani koro SHA obiro. SHA nyocha ka wadhi State House to ker nowacho ni koro otero jopuonj SHA. Ok wadagi. Lakini what we need is a better cover madhi miyo jopuonj ok thagre. Ok wago sime ka wayuak ne ng'ato mondo thiedhnwa jopuonj. So ka SHA can prove to us ni number one, their internet is not going to fail kaka internet gi fail sanie. Kidhi hospital tinyisi ni system ok ti. If they will prove to us that, if SHA will be comprehensive, which is offering services the same as Minet, kaka Minet nyocha offer, the difference any koro Minet chuno ni nyaki go sime, nyaki bembelesa ng'ato, nyaki request eka mondo Minet oti. Ka SHA nyalo prove ni ok wabi go sime, ok wabi kwayo, japuonj biro wuok to dhi hospital gi dependence ne, to jo hospital thiedho japuonj without stress, then we will be good to go. But if it is going to be the same problem ma we are having, that is why we still call for a discussion. Mondo wangeni which kind of insurance are we going to be given ma dhi konyo jopuonj. Kik wadhi adhiya ni koro wadhi ni mae maber. Kaso kwa chopo to kendo wachak wahinyore. Emo miwinjo ka jopuonj moro kowacho ni kopo ni wadhi e chandruok, wawuok e pan miwang'e chapat, to wadonje mach, to afadhali owewa e pan. Lakini nyaka wabed gi discussion, and kata nyoro ne chairman wawuoye, kata secretary general wano wuoye, ni nyaka wabed gi discussion mwang'e ni the insurance mwadhiye, what are terms and conditions for that insurance? Is it good for the teachers? So that kik wadhiya kik inywa wasethagore. Wasethagore. Nitie seche moko mana nindo nyaka hospital. E Kilifi nyaka nadonje tich, Kilifi anindo osiptende Kilifi mang'eny. Kech athagora gi japuonj, igo sime mondo japuonj othiedhi. We have gone through a lot. And mage challenges more face now as we celebrate World Teachers Day. These are the challenges we must speak about, and they must be streamlined. And the collaboration we are talking of
any sirikal must now listen to how we want this thing to be done. Mondo watime the right way, mondo jopuonj obed peaceful. Ing'isa ni wadongi dakika adek kende twatigo twak mar okinyi maka unasoma ne ote mano mar Vitalis Ochieng wuod game karariyo. Ng'isa kae na amora kachako kodi wika machielo wacho ni Nyasaye ber oyawnwa pinya nono waduoko ne erokamano. Koro kaluwore gi twak mokel en adier ni jopuonj owinjore omigi puoch makende kendo wadhialogi kabisa. Kaka an adhialo japuonjna mar kwano mane miya dela kaduoko tama. Wacho ga ni Mr. Omuoyo e school mar Karariu Primary to gi Mr. Duncan Otieno kata nyingani emane olokona sama andiko Peter tayudo kondiko nani Vitalis. Koro mago jopuonja madhialo sani okethore aketha kalure gi kaka somo but onego dhial gi mang'eny kama gikaloe bor. Mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Juang chwalo. Bende wacho ni jopuonja to jok mabeyo kabisa. Mano Lewis Woda Awasi Boda. Wachni mogika mwalimu Opolo Kopolo kachiel koda jopuonj magi ma omiyo in bende sani ni japuonja minyalo dhialo kwa tieko. Go erokamano. Adhialo ni jopuonj ma nopuonja moso giluwo gi follow aga seriously and they keep on encouraging me. Mr. Soro, we used to call him Wajende. Professor Wanyende was my maths chemistry teacher. Ongi Mr. mwenye makoro sane aluo bange kaka puonjo math physics ilo ni Mr. Ogaya Elijah. Mago jopuonj mane miyo wa hopes. Our principal ni Mr. Morris Ndolo. Sani en Tomboya University. Embe en a unionist mar UASU. Jogo kawa follow their footstep together with many teachers. The late TMO, the late Manupuonjo wa English. They are very great teachers at Orero Boys. And I really appreciate Orero Boys teachers. I also appreciate the school Mapuonje, Kakuyuni Boys. In Malindi, we are shaping students, we are shaping the nation. And teachers in Kilifi for the great work they are doing. Katobedo ni result ma Kilifi poko bedo kama bera hinya. Lakini kama entie ber molo kama nentie chon. So wamed tiyo matek. But adwa kwa jopiny. Mana mapiyo kwa tiyo. Adwa kwa jopiny. Ni seche mwati muyiero. Mag josiasa mwatero a National Assembly. It is important mondo wangi jogo madhiloso policies and they understand those policies. Kikwa riemba jinu watere National Assembly. Because National Assembly, their work is legislation. We need people ma understand kind education. Joma understand education ma is required. So that when they legislate laws ma are very much important to us. Wawe tera jini koro ngaten popular ground. Ngani kata na paperwork. Kimpejo kana ni classmates negin nga. Okonya nyisi kata classmates manosomo. And then itero jogi parliament. Koro was struggle gi policies moningo beni pass through the parliament mondo konywa and they cannot be passed because people are just doing TikTok in parliament. It is important mondo wa request the society that now kama wadhiti meyero, let us check on the background of someone. Education background matters a lot, please. Erokamana inya mwalimu Opolo Kopolo, jalup jagoro makupet, badima Kilifi. Kumka utulu mari chope studio marwa Nairobi ka mar mondo mi wabeda kod twak makamae. Kendo wapi Teachers Day mbeda dhiali kaka chiel kuom jopuonje matiyo matek ahinya. Kaunti ma Kilifi, maneno ni jo nyithindo e kaunti ma Kilifi yudo puonj makare. Nyakwara Mugia Juang in benda goni erokamana inya kuom bedo kode nyaka gisani machope giko mar twak e chenro mar mbakoromo. Puoch ka chiel kod paka ni jopuonje duto mayudore counties mopogore kochakore jopuonj mag ECD, mago mag primary, wantiere kod jopuonj mag junior secondary school ka chiel koda jopuonje mag secondary nyaka mago manitiere mbalariany. Utimo tich makare ahinya, tich matek kendo meduru timo tich mano mar puonjo nyithindo e kuonde tiegruok mopogore e pacho kae. Nyakwara Mugia Juang ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.
Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo.